Juma mokalo ne antie kamoro ni Kogelo. Kogelo kuro gimana timo eni ya nina an gi japur mabendo pidho sunflower. Aito nwa wacho ni ya sunflower kose pidho mokae otero gi kure. Omiyo nonyiso ni bange kose kayo sunflower okelo gi kamoro e gema kala kae kuma bende itimo negi processing kata wagolo mo kata kiero odhi moreg sunflower mondo yud mo. Gikinde makawuono ni adwaro mo gi japuonj mabende nigi processing area miluongo ni Andrew Abong. Yena monda ka okinde marwa kie chenro mar juma ni kaka pile denda ni Alori nyaka Black machiegni. Koro kae mi wacho ni wadhi. Kae ma kase ko pidho sunflower kakelo ni japuonj. Welcome. Thank you very much. Welcome nyaka Black. Hey, let's go. Okay. Koro kae ma ulosemo? Kae ma ulosemo nyaka Black. Sebedo kulose kuom kinde marom nade nikech thoth jawinjo ni biro ga mana kala kae. Okay, this one wasebedo kwalose for 3-4 years. Ma koro iku marang'wen. But ne mano kwachako gi this motorized machine. To ne watiyoga gi manual chon. To manual to nwachako all the way 93. 93. 2025. Aber. Koro manyiso ni kae makoro ma modern nitie machine masani. Ma modern nitie machine masani ka. Karakara ngitero iye mondo ane. Kamano. Atiyo gi yawuoyi ariyo gi ma iluongo ni Okuku ma iluongo ni Patrick. Okuku generally ene mo handle machine ka. Patrick generally eno handle kodok. To koro Okuku kae watimo ka afamu kelo sunflower to wacheko the quality of the seeds. Wacheko the quality of the seeds to gi ler kaka olos gi maler to gi tuo. Ka gi tuo to gi kaka gichiek. Nikech ka oko chiek maber to yudo no dhi kwame machine. To kochiek maber kaka mochiek maber ni to kirege tiyudo kowuok kendo golo very good oil. To gik mwa ensure ahinya ni ogol gin kaka kuoyo mondo kik bedie sunflower. Kech kuoyo ko bet to tieko shaft more i machine kucha. Koro mago cleanliness mar sunflower from the farm must be ensured to gi dryness of the seeds. Nyaka wakagwa mwang'eni gin very dry. Ko dry ting'eni macha oil to gi pi oil be dhi kethre piyo. Koro ka farm bio you have to dry the seeds here mwayud ni moisture content is within the reach. Erokamano. To koro japur ko biro okelo gunia marom nade kata kgs adi e gunia? Farmers koro ing'eno pogre. Lure gi kaka notiyo. Jomoko biro gi gunia achiel, jomoko biro gi gunda ariyo, jomoko biro gi gunda 10. Koro lure gi kaka farmer notiyo. Nikech our machine is capable of handling that. Mano kamano. Koro kwasea ka mwase confirm ni quality ne bero tuo maber kaki wacho no wadhi kanye. Koro wadhi e factory ka. Koro welcome to the factory. Thank you. After you. Ok dikwong ne wuon dala ne. Koro ka wasechopo e processing ire kata factory kae ang'o madhi mbele? Factory ka sunflower motuo ose oko kucha mwasekagwa ni they are okay, onge kite, otuo maber kendo koro onyalo regre machine. Koro waole machine ka. Koro wakete this container. Koro kosebede container ni to koro wachaka tich. Koro kosekete container wachaka tich. Koro samotiyo koro waste wuok koni to oil wuok koni. Koro the operator ensure mana ni koro overloading
ema okotimre machine nikech ka overload to machine dhi bedo gi pek tiyudo ka machine stop more frequently koro the operator ensure mana ni the machine nigi the right load monyalo ting'o to kapo ni sunflower tuo to bedo mayot. This machine, as you see it, can crush 1.5 ton in a day. That is a lot of sunflower. That is a 1.5 tons in a day. But oil is good. Koro from here, we produce crude oil. Koro crude oil work kae. Koro crude oil ni emang watero the other side for filtration. As simple as that. Erokamano to wach ni samoro masini tiyo gi stima. Yes. Kinde ma stima olal to samoro ni ne a process mar loso mo. In gi plan B koso irito nyaka chieng' ma stima dugi. Okay, stima to lal to onyalo lal to akalaka to kolala hinya. Onyalo gine koro kata kapo ni mar japur odong ni stima olal for the whole day to wabro kone ni kinyo duoki nikech en bendo neno ka stima olal. Backup pod kambi wanetin pokwa manage to yudo backup. But in future waparo mar yudo backup ni kapo ni stima olal we use alternative B. Mane ni wacho ni pango rikigo kwano mambele. Rigo kwano mambele. Aya. Samane warego sunflower na neno iro ka wuok. Okay. Mano notimore nikech ang'o? Mano nyiso ni seeds wago kotuo maber. Koro ing'eno oil wuok e liet to pi bende oyudo moisture moko e seeds. Koro yudo ka golo iro. In fact, that one is one indicator manyiso ni seeds okotuo maber. Koro wachak wadwoko gi ne drying process kucha. Koro samorego koro kosegine to koro kaka uneno kaka seed cake wuok. Seed cake wuok ma very very hot. Ma bedo gino be kabisa. Gino be ma there is no oil koro. Lepo kata kodong to dong matin kech ok onyal golo 100%. Koro mae iluongo ni seed cake. Koro that one is crude oil. Koro the crude oil emwatere filtration. Koro rachungi ni mwaketo kani konyowa sama kata masino okethre kata okwamo. Rachungi ni. Koro wagolo go load seed mokwame iye kanyo go eko. Koro watimo gine wagolo seeds go koro wachungo seeds mondo oil to dhia piny to seeds mokwamo to dong kanyo. Yes. Okay. Aya koro seed cake gi wadhi miyo gi dhok kamano koso nitie kaka gin bende ibro nyiso kaka itimogi. Seed cake koselos kama wachak watere another machine marege obedo beda like dairy mill. Obedo mayom koro dhiang' mokia moka kama to kaponi miye dhiang' angure menyalo chame kama but it is wasteful. Kobedo in powder form to koro en more economical. Yes. Koro wating'o crude oil wane? Koro wating'o crude oil watere filtration room. Okay. Koro kwawuok gi crude oil kocha to koro wakele filter. Koro filter gi by the way pod watiyo gi manual filters. Pok wa acquire the electric filters.
in future we shall be able to acquire kata kinyalo konyo nyaka black to anyalo konyo gi amina agona amina sawa koro sani kana koni na chako gini way back 93 koro this we were using manual oil press koro these are the manual filters we have been using all along because we have not been able to acquire the electric filters koro kwa biro to waolo the crude oil you can show them how we pour the crude oil up there just okay. The crude oil is black. Kuro that blackness mondo kuro duogi stage ma kuro ichame kuro filter ema they clear the whole process kuro the oil ma kuro the refined oil will be very very clear. Ingech ka wach ni ndo ni kopo nitie ngama konye ole kosene molol to chako ole nitie kaka ipango tich nitie kaka ipango tich but anyway ole ka koro kose ole koro filtration chake mos koro nitie tol moro kucha Ma en injili ngima, injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade to challenges moro mogodo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be ikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Joka Nyanam, nitie lokruok e chenro magwa. Wami thuolo mar nuoyo chenro miero e juma mangima. Penj laktar, biro ni wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo nyaka sa 1 odhiambo. To inuoyo tich ariyo nyaka tich ang'wen, chakre sa 5 otieno. Mbak ndalo biro ni wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 8 nyaka sa 10 ma odhiambo. To inuoye sa 5 gi dakika 45 otieno, wuok tich nyaka tich ang'wen. Winam Cinema biro ni Jumapil sa 2 gi dakika 15 otieno kod sa 4 otieno. To inuoye tich ariyo nyaka tich ang'wen, sa 4 otieno kod ngeso sa 10 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo kathedro. See you there. Tiedero, ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo. Mana e Ramogi TV.
donje piny manigi nyadhi, kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simtos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Machiegni kendo janeno maro e kidieny mar ariyo. Odiochieng' ma kawuono adwa nanyisi ni antie kamoro ni Gema Kala. Ang'o matimo Gema Kala kae? Odiochieng' ma kawuono abiro mondo anyisu kaka irego mo mar sunflower. Gi kinde ma bende wantie kae wadwa nu anyisi kaka seed cake irego mondo bang'e ir kaka japur kata jalno ma bende nigi gombo mar pidho wach ni dhok. Inyalo yudo kaka imiyo dhok seed cake ni mondo bang'e gibende gimiyi chak moromo. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo. Yes, koro adwa ni nyiswa ni ang'o mitimo kae, titime nang'o, to bang'e gino ma bende dhi wuok kae itimo go ang'o. Okay. Kae inyafulorino nikech jikiai. Nyinga iluonga ni Droma Nelon, kata mbui kachi ibro yuda Gabong Junior. Kae wabiro wakelo sunflower seed cake ema warego gie. Ka warego gi mayom mondo obednwa mayot, kaka inyalo miyo gi gwen, inyalo miyo gi dhok, inyalo miyo gi anguro. Koro mae kaka wachako rego. Koro mae en sunflower ask. Wi sunflower kamogole sunflower seeds. Ka mae wiye no bende warego kae. To kwaserego to en mwaole matin waole matin to wariwo gi seed cake ma warego ni ma mwariwe godo bende matin kamae na matin kama kwaseriwe maber in uniform to akawo chumbi niluongo ni DCP, dicalcium phosphate, bende waolo 1 teaspoonful ne dhiang' ka dhiang'. Ma kwaseolo kama bende waruwo ne dhiang' maber, waketo kama kendo wadok wakawo machielo waketo seed cake kama wariwo gi matin kama do mana matin kamano 1 teaspoonful mar DCP bende dogiriwo ne kamae to wamiya dhok kocha maber ma kikawe kama dhiang' biro karingo rado ni romo ni kode. Koro an be we ating' mara kaka iwacho cha an ba yudo gimiwacho ne keto ni mae man koro 1 neni kipime kamano kae to iwacho ni wakawa mana neno gi matin kae to 1 teaspoon manoromo koso mang'e manoromo kamano. Kae to iwacho ni waruwe kae to koro wating'o wamiyo dhok. Sama watero ne dhok ging'e tik en gi tik moro koso masama e mashino to mili rado ne arada maber mana karingo mili nyamalo madam benika Koro samoro nitie ma wakawo dhok modhero at a very cheap price. To wabiro, to nikech sunflower oting'o oil okwa manage to extract 100%. Koro oil modong'i
we use for fattening animals, like this bull. Koro this bull, imagine, osebedo kama na almost just 1 month. Koro kobed 6 months, koro duong kabisa. Koro nyalo yudo ni gima ni nyiew at a very cheap price, he add value because of the sunflower. He add value. Makoro, a bull like this one in 2-3 months, koro it is able to fetch well over 100,000. Koro sunflower is very, very good for fattening the animals. Katamana dok ma bulls madwa bedo fatten. Leave alone dairy cows ma we are targeting milk. Koro we are just targeting on fattening the bulls. Mondo wa add their value makakoro gichope market. So they fetch good prices. Koro what urge farmers, apart from using the sunflower seed cake for dairy cows, wanyalo tiyo kodgi for fattening our bulls, and therefore we add the value of bulls moko manyalo bedo wasted, kata bedo sold at a very cheap price. Koro wadwa wuoyo kata wadwa go mbaka gi japur ma bende nomiyo wachopo ge makalo odichieng' makawuono. Onyisowa ni to be nitie ber moyude kit kodhi mar sunflower ma en owuon nopidho, mo ma bende oyudore. Oneno komore kosen gi paro moro. Kaito chako nyiso ni to be seed cake moyudore. Oneno ka dhi konye gi dhok ma en godo dala koso. Mago te japur dhi nyisowa. Ba achak waduogo. Ine mi kelo wa safar. Kaka nwa e puodho moyo sunflower mi wacho ni odichieng' makawuono ni wabi mondo regnwa sunflower. Bende nyalo nyisowa ni to be gigo mowuok momiloso seed cake miyudo chunyi omor godo koso ineno ka ohalo wangi koso dhi kodi maber? Adori ohalo ko wanga mor kabisa. Kang'iyo mo mayudo lita 10 kuom ogunia achiel ma biro go en ber mang'eny, kendo nyaka seed cake cotton sunflower seed cake mayudo mamagi to koro adhi mi jamni, adhi miyo dhok mondo mi achak mang'eny, yuto e mang'eny, kendo amor go kabisa. Oil be ber kendo wayudo ma omorowa. Mada ywak mana ni wang'ni na bed na pidho sunflower kodhi aina mowinjire men Hysan da ayudo mana 20 liters. To sani nikech na pidho ma ayudo 10 to pod amor. To mi pidho ni nyanyiswa ni mane mondo ng'ato ng'e pogruok? Mae ne manomiwa kod Minister of Agriculture. Koro Hysan ton kod mo diriyo mar ma. Emomiyo an sani asenyiewo kodhi mar aina mar sunflower madhi miya double mar kodhi manya pidho ni. To kata kamano mae pod ne ber moloyo kana pidho duma. Yes. Erokamano ahinya. Erokamano. Koro an be wadhi achiel omena na make ane ka an be abro duogo. Erokamano, duog chieng' machielo. Abro duogo. Erokamano. Adhi chiele, an bende adhi ka omena chiro mar ge makala kae mondo adhi ati gi mo mar sunflower. Aito akia ni bro rito mondo ne ka dhi bilo chiemba ni koso aweya. Okay, karuto ye wachakwa rom juma manyien longani Alori nyaka Black Oriti Masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.